winjo but yes aningi na era dieri kenda dieri makende niya wan kaka joluo wan joka ng'atachiel gima weke wacho gi gima wacho okonego beno opogore sana kaka wadhi mesa mondo wapog lemore jowa kana donje sirikal mar broad base William Ruto timo ng'wono makende wan ok ne William Ruto kura to keto jowa kacha sani gima nyaka wang'e ni kaka wadhi e yiero ma 2027 ere kaka wadhi loso sirikal jowa ng'iyo ni gidhi e ndara to gidhi to jitho ane panel mar victim compensation joma ng'eny mano bedo compensation gin jowa emano to jokanyana ai ure ndara ma weketero we okay nitie penjo ka Okango nitie penjo moro ka erokamano sami duoka ni penjo ni kane chako kani wacho ne ODM en otachiel manitie gi opinion mopogore gine gi paro mopogore ere richo ka ng'ato nigo opinion mopogore richo emomiyo ana wacho niya onge richo ng'ata mani ODM di democracy ang'o miyo then weka gini mani gi paro mopogore bedo branded ni nitie joma siro nyalo wacho wachne to ka party organ osedhi okawo decision collective central committee osewacho ni kara kaka wang'iyo to koro nyaka koro wadhi riwre paro gi joma moko to wachako gi UDA to weke ok nyalo wuok wacho ni ni ok wachako gi UDA wachako gi ng'ane mane kumwa pogore paro namba 2 weke wacho ni ni jomoko no riembi odhi Kibera to jomoko onge ng'ama riembi Kibera ka dala ote ng'ata nyalo dhi Kibera kendo gima ne wini Odinga gire timo cha mano gima ng'ato nyalo timo idhi wuoyo gi rowere tikelo gi e party Oburu Oginga party leader Genzi nyocho wacho ni wadhi ure NDC ng'ata man gi riyo mar gine telo ne party bi NDC kama kono bero party leader bi NDC dogina na wene ka gi wuoyo koro sababu webe gi wena sawa katieko an gima ng'eyo okwana yie ngang kaka jo ODM mondo ODM okethre Raila Amolo Odinga nowacho ni ODM ni osebedo higni 20 to kendo odwa kete higni 20 kendo bang' Raila gima wadwaro nyaka wabed e mesa waduto te gikwe gi muolo jogi we threaten wa giwe bwogo wa ni gibiro lawa wanawa onge keje donga ich ni jomoko chamo pesa kanu chamo pesa uru wachu wan gi modo sani oda muolo ne wadonjo gede weke thulo en mari allow me to respond yes respond to give me a time kaka